registration. Aparore en dweche abiro dweche aboro kapok obag. Kapok obag yiero maduong'. Par ni yiero maduong' ibago chieng' tarik 9 dwe mar aboro higa mar 2027. Juma Ajwang' wacho ni Sharon, youths have been all over social media and streets complaining over bad leadership. Let them take advantage of this new voter registration era. Take as many votes as they can and turn out. Not only just taking votes alone. Aparo no Odede nantiere penjo moro majal moro na penji ni winje kosa nuonigo. Erokamano janeno gi jawinjo marwa. Aparo ni esechegi to twak marwa is still purely based on ere kaka wanyalo ensure ni jo Kenya te mosetan higa 18 ni gombulu makayiero chopo to gite gi participate e democracy marwa kendo giyiero ng'ama gidwaro koa e MCA nyaka kom mar president. To penjo mipenjo bende very important en mana ni mano nyalo bedo part of twak wa e kinde mabiro mbele ka. Ni sama koro IEBC osetieko mwaseyudo data ni AG mane gi target milion 6 ka giseyudo 5 kata giseyudo gite. Koro koriw manyo gin go 22 million gi magi wan gi 30 million voters out of a population mar 60 million or thereabout. Mano koro esama koro wachake kata esama koro wadhi e nonro matut mar mikakati ma IEBC oseketo mondo mi wa ensure ni ombulugi jopiny ni kodgi to jopiny bendo oseyie dhi wuok oko mondo gogi to ka gigogi ere kaka wadhi ensure no mbulu ma Robert ogoyo chopo e tallying center kendo ilando kaka nogoye maonge ng'ikruok. But mano conversation manyaka wabua bedgo kendo en conversation ma e diere ka nyaka wachaki ka wadhi towards seche ma IEBC bro loro register. Mano conversation ma jo siasa bende nyaka ensure gin midhi gone gi ombulu as low as MCA. Ere kaka utudoru ubedo gi partnership gi IEBC to ensure no mbuchi manogoka e ombulu molandi mane okogoni okolandi kata mane ogoni okoland ne ng'ama chiel. To katieko aparo ni activism bende ber nikech konyo wasudo. But osiepa ma brother machalo Omolegini tero wa too much activism maonge gi data nikech sani koro inyalo wacho ni game not turn out less than 50%. To data mang'iye simba ka to wacho ni game out of 93,568 total votes cast negin 64,314. Mano nyiso ni turnout is about 69.1. Okinyal wuondo jopiny awaye ni wadwaro gini wate but nitie gik mwawacho nyaka bed backed gi fact manyiso ni nikech gimomiyo I'm rebattling this. My narrative line ma the so-called anti-Railas in the region Manyanza osebet katiyo godo gi kagiriwore gi opponent mag jakom kaeto kidwa claim ni nitiere gima nokodhi maber e yiero to gibiro niya ere kaka de unyalo yombo ka kura makama nonindo okogo gichakore e seche makamagi koro the lie momed monuo beda dieri e pach jomoko koro sani kiwacho kama to iriambo jopiny biro ng'e niya game ne ok jomoko biro winjo kosedhi e duol moro matin e tie yien game kanyo ni game ne ok turn out kura manogo out of 93 nogo less than 50%. Mamano should be around 40 something. Kare koro ka uwacho ni 40 something to 69 maybe from 40 something to 69 en utere kanye ne umienga. Ok wanyal bedo ni wasiko wawacho narratives moko mantiere gi miriambo gi mibadhi e iye to donje wi jopiny nikech ka koro ang' ipenjo gimomiyo mak gimane ok otimore. To the only answer miyudo from all the opponents en gani but kura ne okogo ji ne okowuok. Esechegi Sharon wanyalo dhi IEBC data ibro yudo ni onge county mora more Luo Nyanza Migori Homa Bay Kisumu nyaka Siaya mane nigi turnout mapiny ne county mora e Mount Kenya. But seche mwabire national podium the first thing mikwongi nyiso une ok turn out to 8 million voters mane ok turn out of 22 ka uwa portion mar gine miwacho kata nyoro nyoane studio moro